Riwruok mar weg tije pachoka FKE ogolo ywak ni piny Kenya osebedo kod lwasi marach mar ohala kaluwore gi medruok mar osuru manobedo bang' keto tim chik mar omenda mar higa mar 2023 ma nyaka sani osemedo nengo mar timo ohala kendo duoko chien thuolo mag tije. Maneno yangi gi manen jatend riwruok mar jomandiko ji e tije Federation of Kenya Employers Dr. Habil Olaka mabende oseyo tend piny Kenya kuom kelo midhiero ne kembe ma pachoka endie kendo keto ngima jotije kama tek. FKE ne olose kinde ma bende ne giyiero jatelo manyien Dr. Gilda Odeira madhi tayogi chakre kawuono. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. E romo margi mar 64 ma ibago higa ka higa, riwruok mar weg tije mandiko ji tije pachoka Federation of Kenya Employers FKE oseo piny Kenya kuom chido lwasi mar ohala kendo oketo piny Kenya kaka piny marachie mogik e timo ohala. Kenya's stock market faced severe setbacks, becoming reportedly one of the worst performing globally. We emphasize the importance of living within our means as a country due to our limited resources. Riwruogno wacho ni kata obedo ni ne gibedo kod romo gi piny owacho mar chwalo ywak gi e wi meto mar osuru, to piny owacho ne ok odewo ywak gi kata matin, kendo ne oriemb jokanyo mag riwruogno e board mane twak e wi meto mar osuru no. We as a federation, we went out very strongly and gave our views to the parliamentary committee that is discharged with the responsibility of reviewing the finance bill. Not all our views were taken into consideration, and this year is no different. We're actually making a contribution because we have private medical insurance schemes, and actually most of our staff don't go to the public health facilities. They don't claim NHIF as it was then, as it is now, but that's going unless they are hospitalized. But I don't think the government was happy because eventually we were removed from that board. So that's the price we paid for getting you shielded. Eromono, riwruogno otimo lokruok e telo mare kendo yiero Dr. Gilda Odeira kaka jatelo mokwongo mamiyo nyaka ne chak riwruogno higni 65 mokalo. Gilda koro kawo kar Dr. Habil Olaka ma osetawo riwruogno kaka jatelo kuom higni 4 mokalo. An gi mor mang'eny ahinya nikech after 65 years sani koka ane the first mama kawacho kamano. King'e tiji, tim tiji gi kinda, tim tich maler, to ywa mine moko ywa nyiri moko ipuonjo. Nikech kwa puonjore kamane kaka wagerore. Adwa mondo wane kaka wanyalo tiyo even closer gi jo board. Adwa neno kaka nyalo ywayo businesses matindo moluor join membership. Wendo maduong' e romono Dr. Julius Kipngetich okweyo weg tije go mondo mi okaw okang' mar manyo yore loso lwasi makare mar ohala kendo yojo ket mwandu e pachoka kaka yor keto Kenya sulwe e kind pinje mag Afrika. Kabende oseo piny owacho kuom chuno ganda gi chudo mar gedo mar udi mane ogonyore kowacho ni sirikal ne oko paro makare e wi okang' makamano. So I would like you to be the greatest voice for private sector. There are other voices, remember, which filled your vacuum, you created a vacuum, okay? Others have then taken you as competitors rather than collaborators. Okay, geographically we are in Africa, but how do we then position Kenya? I would like FKE, the new president, to figure out this. I can be part of that team, I can help. Riwruogno keto ayanga moko kuom okenge mag dhi kawo mag tawo riwruogno kuom higni 4 mabiro motisi ni 2024-2028 strategic plan. Now the biggest task is to implement it. That's always where the rubber meets the road, implementation of a strategic plan. Bang' piny owacho rem kawo paro mar weg tije kotenre kod chik mar omenda mar higa mokalo, pod giramo ni gibiro medo chwalo kwayo margi. Piny maduong' nyakoro Mgajwang' ni to bende ibiro winj kwayo ni gi piny owacho. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.